Senior, kapod an mana kodi, nowacho ni en gi luoro kinde cha. Tiwacho ni ng'ama riek en ng'ama loko chung' mare. Ng'ama ok riek. Kare. Emomiyo choice mar Mbadi, nikech nowacho ni jok mane Ruto oyiero mokwongo ka could not deliver economic transformation that this country needs. Manyiso ni lokruok mar uchumi mar Kenya ka, ma Kenya ka dware kabisa. Sani koro wach nie wiye. Jatugo namba 12 okete pap. Okete pap. To nitie ji mang'eny madwa neno ni to ang'o gang'o modwa timo mondo economic transformation manowacho cha otim ang'owa ochopo. Chopo. So Mbadi ni kama tek. Oyudo kom maduong', oyudo kom maber. Lakini tich madwarore gi sani kaka Kenya en tich madwa ni ka in e komno to dhano bedo gi horuok gi gima idhi timo. To magi e gik ma from day one nyaka owachi ni ok oyot, ok ober, wan duk, miwauru thuolo. Thuolo maromo nade? Thuolo Higni 10. An kipenja en nokohingo higni 5 nyaka 8 eka di transform economy ma Kenya sani kaka en. Ok inyal time gi dweche 3, ok inyal time gi higni 3. Nikech nitie gik mang'eny ma nyaka timre. Mokwongo, gowi ma Kenya nigo, mondo iduok piny, nyisi ni nyaka imany pesa mar timo ang'owa? Chule. Chulo. Sani kaka ochumi mar Kenya en ni pesa onge. Kembe mang'eny, nikech osuru mang'eny ichoko kuom joma tiyo. Kembe mang'eny timo ang'owa sani? Duoko ji dala. Nikech ok gius moromo, ok gilos gik moromo, ji bende ok nyiew moromo. So osuru michoko kuom ji timo ang'owa? Tin. Emomiyo ineno ka finance bill ne biro gi riekni moko. Ni mtok Nyarawila to gi mtok VOJ to gi mtok Fred. Nikech gichalo joma nigo. Higa ka higa gimiwa 2.5 moro e value mar mtokgi no. Ineno. Emomiyo ineno ka finance bill cha ne koni Kenya ka e wan net import gik mang'eny mwatiyo godo wagolo e pinje maoko. Wamede uru osuru e gik mwatimo ang'owa mwagolo e pinje maoko. Weche mag airtime go simo tiyo gi weche mag ong'we yamo ni. Nikech iwacho ni Kenya ka sani nigi ji ong'we yamo nitiere karibu milion 50 gi gimoro. To ji kete airtime. Airtime no goye wiye matin wachokie osuru. To nikech ji nigi pesa e M-Pesa ka to gi Airtel Money to gi mamoko gi. Sama gitimo transaction midwa oro ne ng'ato gimoro, mede osuru ma ka sama moro amora ma ng'ato oro pesa, to moro biro ne sirikal. Nikech nyaka tim ang'owa, nyaka chok osuru. Erokamano. To ka nwakoni ooyo reject finance bill, to gima John Mbadi dhi timo mokwongo en ni nyaka ong'e ni to piny Kenya sani dhi golo pesa ni kanye. Japiny ok dwa ni omedne osuru. Japiny ni bende ok dwa ni Kenya ohol pesa kamoro amora. Nikech kwaholo to eka koro jo IMF giri gitimowa marach kaka gitimowa ni. So japiny dwa ng'e ni to John Mbadi Ng'ong dhi golo pesa ni kanye. Michulo godo osuru, loko osuru michulo godo hola ni, to michulo godo jotije ma jo piny owacho ka, to michulo godo pension mar jotije mag jopiny owacho mosedhi e retire, to magero godo ndeche, to mitero osiptende. So John Mbadi nigi tich matek Erokamano. Mochome. Walamne.